Pinje mag Afrika koro ogolo kwayo ne riwruok mar piny mangima kokalo kuom WHO mondo chwal sir madhi konyo e kedo kod rocho ratiro mag rowere kendo chiwo puonj mamulo ratiro mag nyodo kod ngima ne nyathi manyako kod mawuoyi. E romo manyobagi e Anaso e piny Zambia e boma ma Lusaka, mano kelo kanyakla jood bura mowuok e pinje mag Afrika ma Imbo, Afrika ma Ugwe kod mano ma Nyandwat, kanyakla kod jokedo ne ratiro mag oganda. Romo omulo chike midendo ni Maputo Protocol makedo ne ratich oganda. Walter Nyambaga nyoyuoro e romo no Zambia kendo olosonwa lipodni. Kaka irogeto kony mabiro siro e lwenj kedo kod rocho ratiro mag oganda, pinje mag Afrika koro chwalo kwayo ne riwruok mar pinje kokalo kuom World Health Organization mondo chiw sir ne reso kendo chiwo puonj mamulo ratich rowere e weche mag nyodo kod ngima. In the countries of implementations of the SHARP project, we do have existing laws, regulations, policies that support adolescent sexual reproductive health. How can we make sure that they are being implemented, that they are operationalized? So we have to ensure that we have sufficient laws that ensure that we protect the rights of our citizens, we protect the rights of our children. Jood bura dwarore ni mondo olos chike manyalo konyo mine kod nyithindo manyiri mondo bedgi luongo nango access to gik ma sexual reproductive health rights. E romo manyobagi boma maduong' ma Lusaka e piny Zambia, wanyoywayo jood bura mawuok e pinje mag Afrika ma Ugwe, Afrika ma Imbo, Afrika ma Nyandwat, kanyakla kod jokedo ne ratiro mag oganda. Jotelo dwaro ni mondo pinje mag Afrika oketie tim chike mag Maputo Protocol mageto chiwo kum ne joketho machuno nyithindo manyiri kod nyombo mohiu. Ahinya to ne rowere mantiere e bwo higni 18 ka gidwaro ni mondo orit ratichgi. The story that was shared with me a few days ago widely, that a young girl, I think a teenage, got pregnant, and because of the kind of frustration and the victimization, all that, she decides she can't take it any longer. My challenge to the African states and their leadership is that in July 2003, you all passed the Maputo Protocol. And the only one which we still have reservation in some countries is Article 14. So why aren't you implementing all the other articles? And in particular, for that case, the issue on female genital mutilation. Romanyo bagi kod Anaso kod jokanyo maketo e tim weche mangima kod nyodo man kod maine chiwo puonj manyisa diera kod ng'eyo mathoth e weche ngima kod ria kendo goyo mbaka kod joma tindo e mbaka magolo dok e it rowere. We can engage with young people, especially in schools, and ensure that we now start to talk about this elephant in the room. And within that health, we talk about everything. We talk about your menstrual, we talk about the sexual challenges that you are going to face. Jotelo okoro gola gete ne pinje mag Afrika mondo bedi ong'ala manyime mar kwedo weche mag puonj magalagala kod rito timbe mamiyo nyithindo manyiri yudo iye mondo maweyo gagidong nyalija. Sisi kama nchi tukiongelea tumekutana Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi, Kongo, Uganda na Zambia wenyeji wetu. Tuna uwezo wa kukaa pamoja na kuona ni jinsi gani tunaweza tukapata sera za pamoja za kulinda haki za afya ya uzazi kwa kundi la watu wanaobalehe. The 9-year-old is ready to carry a pregnancy, full term, sometimes twin pregnancy, without complications in the long run. Of course, there will be complications. And not only that, I mean, you also impede their progress in terms of education, in terms of realizing their full potential. You are actually consigning them to poverty if you do so. Kata kamano, pinje mag Afrika jiw mondo thegre chuth kod tero nyithindo manyiri nyangu. Gino mamiyo giringo kendo gitonye pinje mamoko kata gwenge magidhiyo gisandore. Ewi mano, dwaro nitiere mar chwalo motegno somb nyithindo manyiri kaluwore kod lokruok kod chiwo
mag piny. Let us honor the commitments that we made to the girls and the women of our continent, of our great continent, that we shall protect them from harmful cultural practices. And right now, for your information, even up to the level of the elders, the level of sub-chief and sub-chief, they don't allow harmful practice, that is the FGM. Jotelo mag Afrika okwamondo los chike mabiro tego, tiego, kendo bende nyayo rito ratiro mag oganda e yono makare. Ahinya to madil kod gengo ratiro mag joma mine kanyakla kod mago mag joma chuo. Walter Nyambaka, Ramogi TV, Lusaka, Zambia. Oganda e kaunti ma Migori ojiw mondo